To onge kambi kata achiel manyalo ndiko joma vijana kaka wan mondo waket wiwa e tich. To gima adwaro Latano, saba saba kiny biro. Kik wane maundu mwaneno ga e ng'anyo, kik olokre gir ng'anyo mwaneno pile. Wadwa neno ka Homa Bay Street dukni oyaw kamoro amora. Kik kiny wayud ni iloro nikech kata joma oloso sabasaba gi, leaders mag Azimio ibiro yudo ka thuchegi kopogore gi Nyanza ka, thuchegi oyawo ayawa ohala dhi mbele kama kawaida nikech sama iketo japiny oloro dukano, ngima medo ridore nikech gima onego olos e odiochieng' ok oloso. Sirkal bende wito osuru sechego. Sama ok oyepo uso, choko ma pile pile ma sirkal keto kaka kwanne mondo oriemb godo weche jopiny machendo ok dhi mbele. Omiyo akwayo yudhewa ni kiny kik ti kodgi ni dwa be kinyo ng'ato e dukane kama ouse, we jowa ousi, wan be wang'anye mamuol kaka neno oganda ma masawa madiere kata yo coast kata Ukambani kocha. Onge ng'ama osebedo ka wang'o ndara to dino gik moko kik timre. To mogik, Saba Saba mana neno mogik kama ma koro luwo ne 2016 sama party leader mar Azimio ne a oko nomiyo wawito ngima vijende wa chiegni 18 and ngima jogi onge ng'ama paro family gi. Omiyo kiny wakwayo ni lal mar ngima kik wuoge. To gima biro miyo polis ok ti gi teko mang'eny en niya, jomaundu makikre ei jo Sabasaba, nikech an kaka ang'eyo Latano, onego bed ni kiny ka gitimo Sabasaba, gidhi gibed e pewe machalo kaka magi, nikech awinjo ni kiny en Kamkunji. To wuoth mar wuoth e street miyo jomoko donjo gi paro marach mar loot gige jopiny, miyo itiyo gi teko mang'eny. And koselus ngimawa wan vijende, josiasa gi ok dewa. Migori nyore ka kijana mama gi oywak. En iye idwaro siling 15,000 mondo otwene bond to ok nya yudi to josiasa manooro gigo ok nya dhi mondo owargi. Omiyo akwayo kijende ni githegre mabor gi weche mag lweny e sa.